It bironi kendo kawuono ka olosni kod Walter Nyambaga. Wawinjie moikonoa. Ah, juma nyo pek ahinya kendo ji ong'anyo. To Orengo be nyo ong'anyo. E kendo mare cha nyo idhie manotung rombo. Wadagi, wadagi, wadagi. Oburu be nyi neno joma nyo ng'anyo. Mane aneno ka jok moko mathin nyo odhi e parliament, ochopo e parliament moketo maua kama nyo gidwa kete. To jotelo. To jomoko jotelo moko be nya neno kodhi kodgi kuro. To party leader ikoni to media nyo omenyo gi. To media to ng'iyo mana ni mtoka moro mar polis nyo ogo siren ni wiu to wiu ni. Nyo ogoyo nang'o? Ni wiu. Ah, Oburu. Ni wiu to wiu ni. Ni koro lokre ng'wech ma wang'iyo wach maduong' ma press wacho ni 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 mani is very bad. Press goyo nang'o? Ng'iyo wach maduong' ma press wacho ni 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 mani is very bad. In pok nogoni go di ring ma pok odwaro yudi. Donge gigoyo kata sa ka ka wanie ndara. Wiu wiu wiu. To donge jotelogo nyo ok oringo? Jotelo ma be nyo ni kanyo be koro iwinjo awinja ni wiu to giseringo pap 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 giseringo gi. Giringo nang'o? Iwinjo awinja ni wiu to giseringo pap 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 giseringo gi. Mos one hour. In be tem ane Kiswahili. Nyathi kaka ipuonje e kaka obedo. Yaani Kiswahili nasema mtoto mlemavyo, mtoto nimemlea. Nwane kendo. Mtoto mlemavyo, mtoto nimemlea. Ala. Mtoto ang'owa? Nama namaanisha namaanisha hivi mtoto venye umemlea nipo akuwepo akuwe akuwe mkubwa. Idwa ni wach nang'o? Wachane gini endi kendo. Mtoto venye umemlea nipo akuwepo. Wololo. Kiswahili ojok dhini e doho kuom rocho ratiche. Gini tek. Wamany gavana ma Homa Bay. Gladys, jopiny koni pok giyudo mach. Stima chendo. Stima ma kata wach stima ming'isa kacha adwa mana gochone Wandayi sani ni mach ok nyaka mach ok wang'iyo gi mach mawuok matin matin. To matin mantiere no ok ber. Mach nyaka wuog awuoga full eka gino donjo e wang'e. Gini kare ber wadonjie. To omera mano kit miel e, manyo chamore Migori e rumb juma. Ma PS Omolo to kod Mbadi nyo oturo miel nyo oturo miel ka bel mikayo. To ok ang'e ni wami namba ng'a, wami Omolo namba achiel koso Mbadi to koso Chilo. Mago ema sako it kod Walter Nyambaga.